nikech rem chopo e winjruok mane bora achiel kende koro mondo dhi ane ywe. Erokamano Cleophas, aparo mana kaka Wilkesto owacho kamae, wasetemo kata wach dialogue, ken gima sani eka wadwa temo. Apani noteme to noket committee, aparo ni winjruok ne onge nikech ne onge ng'ama dwaro lor piny mana kaka Wilkesto owacho. Nyaka koro wadhi mondo wang'i interest mar jopiny e twagni nikech kumochopeni ok en wach Azimio, ok en wach Kenya Kwanza, en wach mar jopiny. Uchumi odhi malo, inyo kila ng'ato e piny kae. Jok ma wuok oko nikech gin gi kech, igi ni nono, ofuk gi ni nono. Omiyo kanitie twak madhi mbele to twagni onego bed ni ng'iyo raia e piny kae. Desires gi interest mar raia emonego bed ni keto mbele e twagno. Otherwise ka en ng'anyo be medo jiwa ji ni mondo wang'i ng'anyo mamuol nikech ng'anyo to nitie katiba. Waduogo endo oranga ni ng'anyo mamuol machaka onwa sani tiende nang'o e kinde ma wadhi nyime nyakoro moge jwang' sani yena mondo mi wakaw yweyo masani.